Ya Karamogi oimore sadek marotieno chenro en maro imore wantiere kod mathoth mawaikoni weche motenore kod masira bende otimore gwenge ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Weche motenore kod nonro madhi nyime kotenore kod nek mar Laktar Mutiso mabende gikone nokete kare mogik mar yweyo odiochieng' ma kawuono. Okwach kich wacho ni gibiro dhi nyime kod timo nonro kendo mako jogo duto ma itudo kod nek ma kamae. Jogo mosebed ka yudo chudo kotenore kod yudo lal e weche mag ng'anyo mosebedo e kinde mokadho. Bende koro sayang kwano omenda mosechiw ne chenro machal kamano. Kweth malinda mwananchi bende dhi nyime kod timo limbe mag gwenge mopogore opogore. Jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua bende dhi nyime kod manyo sir kwacho ni en mantiere kod kwan mathoth mar jogo masiro miyo ber ka miye bendera oting' mar kweth makwedo piny owacho dilaro kom ma jatend piny. Wantiere kaendi kod sigana mar gin kanye mar achieng' oneko molosno kod Walter Nyambaga. Bang'e obedo koyudo sigana mar Elizabeth Alizeba Opiyo mabende nobedo nyako mawuok e gwenge mag Nyanza kamoro ni Nding Primary ma osebedo ka miyo jo Kenya mor ahinya to bang' yudo thuolo madhi tuke mag World Cup Under 17 started. So miyo intiere kama kare magi weche maomiyo pek. Inspector Kenneth Kipkemboi-Sang, the officer in charge of Nderi Police Post under Kikuyu Police Station, has been positively identified as the link person between the financiers and the operational team. Apis okwach kich yango ni gindhiyo Constable Elijah Kibelion Kimoi to gigoyo lisasi kendo nego Laktar Victoria Mutiso magina mano tigo en mar OCS Matisendo Bila Manderi. Mama Lindo yango ni yiero winjo bagi tatika 11 dweni okiga manyien. Kata kamano jang'ad bura Mugure Thande joroketo team ngeto makamano. Now what happened is we just changed the model from looking at what the parent can afford into looking at what we are funding. Jiri duto manitiere kuonde tiegruok mamale pacho ka ibiro loki bo chendo manyien matayo somo tok paro mar chikno wodhi kaka chik. Achiegni Karamogi nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips bed kode chakruok nyaka giko. Wachaw gi weche mag masira en ni masira mar apaya kawuono weyo ka ji ariyo wito ngimagi e chiro ma Baraka ka bas ma kambi ma Janam manoting'o jopuonjre mag mbalariany ma Tum kane gidhi e liend achiel kuomgi e gwenge ma Awasi Boda noyudo masira. Basno mane kinde geche mamoko mane tero ringre dala no bayo kendo jopuonjre ariyo wito ngimagi ka mamoko 29 ochwale ka thieth Malisa mantiere Ahero kod mar ka thieth maduong' ma Jaramogi Odinga mane Kisumu kaluwore kod ote mowuok ka tiegruok mar Technical University of Mombasa mane jopuonjre mag yudo masira no giro ote ne kuyo ne familia ma owito nyithigi. Watimo mos ne jogo mowito ngimagi to kod ma bende dhi nyime kod yudo thieth. Apisas mag okwach kich oyango apisas ariyo mag obila kaka achije madongo mitudo gi nek mar Laktar Victoria Mutiso, nek manotime chuny boma ma Nairobi. Okwach kich osingo timo nonro mong'ith kendo mako jogo duto mibiro yudi gi tudruok e wi nek mar Victoria e odiochieng'ne ma bende ne oketie kare mogik mar yweyo. Apisas mag obila ariyo osemaki kotenore kod nonro madhi nyime e wi nek mar Laktar Victoria Mutiso, nek manotimore wang' apaya mar Raila Odinga Upper Hill boma Nairobi e kinde mane odhi tich. Apisas mag okwach kich oyango ni nonro margi tudo apisas ariyo kaka achije madongo e nek ma kamano. Kane gitwak kod jofwambo e apisi maduong' mar okwach kich, direkta ma okwach kich Amin Mohamed wacho ni Inspector Kenneth Kipkemboi-Sang ma ochung' ne paro obila Manderi e bwo paro obila ma Kikuyu e achich maduong' e nek makamano, wach manoyangore tok ne dadho achije manomaki motelo ka itudo kod nek makamano. Inspector Kenneth Kipkemboi-Sang, the officer in charge of Nderi Police Post under Kikuyu Police Station, has been positively identified as the link person between the financiers and the operational team, as well as the source of the murder weapon. And this officer is currently
on the run. Amin bendo yango ni tok timo nonro mong'ith ewi nek mar Laktar Victoria apisa mago kwach kich bendo oseyanga apisa manochielo Victoria kod Magina e kinde monjno ka apisa moyangi en Elijah Kibelion Kimoi matie parobila ma Karinde e bwo parobila ma Kikuyu. Through analysis of evidence, thorough analysis of evidence has further established the identity of the officer who pulled the trigger. One PC Elijah Kibelion Kimoi, attached to Karinde Police Post under Kikuyu Police Station. He has equally been arrested, and again we were able to forensically place him to the scene of the fatal shooting. Amin bendo yango malingling mokwach kich oseyango manyalo bedo ni ne okelo nek mar Laktar Mutiso makata kamano oyango ni wachne pod nitiere e doho. Investigators have established that the elimination of Dr. Victoria Mutiso was driven by a long-standing land dispute in a civil suit filed by one Rose Mbithe Mulwa, who is also an accused in this matter, before the Machakos locals. Amin osingoni okwach kitimo duto maginyalo kendo dhi nyime gi nonro nyaka chop gi mak jogo duto ma lwetgi nitiere e nek makama. And the DCI is determined to identify, arrest and bring to justice every person who played any role, whether as a financier, organizer, supplier of the firearm, the shooter, the rider, surveillance operative, or facilitator. Magi timore seche ma iko ma Laktar Victoria Mutiso ne odhi nyime gwenge ma Wanzauni, Mboni West e county ma Makueni. Iko mano yor kod oganda mathoth. Yes, we are hurting very much, but I have forgiven those who acted and family beyond human comprehension. We all know bitterness against them, and those purpose will fail no fears. He still insists on his throne, and he will avenge us. We will not revenge against them. Kawere gi weche machal kamano, jayal buche mado mamalo Justice Mugure Thande ong'ado bura ni higni 5 tok yiero maduong' mar higa ma 2022 ne ochakore tarik 9 dwe mar 8 higa ma 2022. Manyiso ni yiero maduong' mabiro nego tim chieng' tich ariyo juma manyien. Justice Thande kata kamano wacho ni ng'eto mare biro keto e tim tok yiero maduong' mar higa ma 2027 kaka yo mar miyo duol mochune yiero IEBC thuolo moromo mar kete tim ng'eto makamano. Korka korgi okil Kamloka Duncan Okach kod Willis Otieno wacho ni doho onge kod teko mar keto pend chike tenge bang' yudo ni IEBC ne otimo yiero ataro mar chik. E ng'eto mare, jal buche mar doho mamalo Justice Mugure Thande wacho ni yiero maduong' mabiro onego bag chieng' tich ariyo juma manyien kaluwore gi chik. Bura mane ochwal e doho ma Malindi kod okil Kamloka Willis Otieno, Justice Mugure Thande lero ni yiero maduong' onego tim tich ariyo mar dwe mar 8 e higa mar 5 bang' yiero maduong' ma ok bang' higni 5. Kalore gi ng'eto mare, Justice Mugure Thande ong'ado ni higni 5 ne ochako tich tarik 9 dwe mar 8 higa mar 2022, gino manyiso tich ariyo mar dwe mar 8 e higa mar 5 bang' yiero maduong' dhi bedo tarik 11 dwe mar 8 higa mar 2026 ma ok higa mar 2027. Ng'eto makamano osir lwedo kod okil Kamloka Willis Otieno, ogai mar duond bura mar Safina Jimmy Wanjigi kod okil Kamloka Duncan Okach. Justice Mugure Thande lero ni yiero moro amora ma ibiro bago tok tarik makamano en ataro mar chik kendo ibiro wito dwoko mare oko kod doho ma pacho kae. Ingeni chon ne waseng'iyo ni president kirango kata chon ne wacho ni wago elections jinego gambulu ombulu bang' higni 5. Mano gima ne waseng'iyo go chon. Ma by the time mane waketo koro wan gi chik manyien ni 2010
ji nosome asoma ka gima chik wacho ni bang' higni 5 nikech ne waseng'iya gi bang' higni 5 but kirango kaka katiba ondik makoro inyisowa ni katiba ok ondik ni ugo ombulu bang' higni 5 sani waso kaka katiba ondik do wacho ni ugo ombulu ei higa mar 5. Gima do ng'ado kawuono en ni yiero ma Kenya onego bed ni timore tarik 11 dwe mar 8 higani. To do bende owacho ni kaluwore gi chuok mar saa nikech tarik 11 dwe mar 8 en wik manyien. Samoro IBC pok opangore maneno kaka ginyalo loso wach mar yiero no batime tich ariyo wik mabiro. Koro do wacho ni abo miyo gi nafas mondo gitem rango kaka ginyalo pangore gi higa achiel mabiro ni mondo gitim yiero no. To kadhi mbele kocha do wacho ni yiero iboga tim bang' higni 4. And we as Safina Party want to give a great thank you to the High Court that has upheld our constitution and to the excellent work of our deputy party leader, Willis Otieno. He has been excellent in court, and now today we have a constitutional victory. And this we must be very, very thankful of as Kenyans. Okil Kamaloka Duncan Okach wacho ni IBC ne oketho chik mokwongo e higa mar 2017 kuom nere mbago yiero higa mar 2016 ka bende olero ni bang' yiero maduong' mar 2027 yiero maduong' mabiro dhi bedo e higa mar 2031. But kata ka wacho ni koro wadhi go ombulu e nini manyien ni higa manyien, mano nyiso ni ka wakwano kaka doho ng'ado onego bed ni wago ombulu 2031. E wach machielo madhi kelo mino lep e kind okinde, Justice Mugure Thande wacho ni onge fuondi moro amora mar chik mawacho ni jatend piny onego ti kuom thuolo mar higni 5. Onge kamo ndik ni atita mar president en higni 5. Wasekawo ni president wayiero mondo bed kanyo for 5 years. Onge higni 5 mondik e chik. Onyiswa ni term mar president lure gi kaka president moyier manyien no sama ochamo mumacha sano e kama term mar president no biro rumo. Mugure Thande ong'ado ni ng'eto makmano ibiro keto e tim bang' yiero maduong' mar 2027 kaka yo maber mar miyo IBC thuolo moromo mar keto e tim ng'eto makmano. Okil Kamaloka Duncan Okach kod Willis Otieno kata kamano wacho ni doho onge kod teko mar keto tenge pen chik bang' yudo ni IBC ne oketho chik. Do ok onego bed ni wacho ni higa achiel. Ka do oseyudo ni onego bed ni timo gimoro tarik makama. Kapo ni ok nyal tim gino to gima chiko yie en mani imi nafas matin machuok mogik ma kinyalo yikori godo mondo timi gima onego bed ni timono. Waneno ni onego bed ni gikawo ka ng'eny to ndalo 60 ka ng'eny ahinya ndalo 120. Teko no ok omi doho kae. Makoro ka doho osewacho ni onego watim wago kura koso watim yiero juma mabiro ni, onge kaka doho nyalo duogo kendo nyiswa ni ayudo ni mae rach but dhi uru mbele gi gima rach no. Kiseyudo ni rach wach ni rumo gi kanyo. Ogai mar duond bura mar Safina Jimmy Wanjigi opwoyo ng'eto makmano ka bende odwaro mondo IBC obag yiero maduong' mabiro e bwo dweche 3 ka ok kamano to obiro dhi e doho. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aput manochuogi mar rango chenro ma chulo jok mane yudo lal e kinde ng'anyo oyango ni nyaka sani gisechulo omenda ne ji maromo 680, omenda maromo milion 896. Kamano bende obila mabende noyudo hinyruok mopogore opogore osechak chwal negi chudo ma kama. Otieno Joab nigi ler. Seche ma chudo mag jogo manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo dhi nyime, kendo ng'ur mopogore opogore bende osechwal e doho e wi chudo ma kamano, nimar pok nochopo ne ji duto manochwalo nyingegi. Aput manochiw kod jatend piny e wi rango chenro mag chudogo golo lipot moyiedhi e wi kama chenrogo osechope. Nyaka chopi sani, ywak maromo 680 gin mago mosenon kendo puodhi ni biro yudo chudo ma kamago. Kaka nyakla, osechwalo omenda maromo milion 896 kod 100,100, kama omenda no oting'o milion 448 kod 700,000 e tielo mokwongo mar chudo no, milion 225 kod 200,000 e tielo mar ariyo, kod
$247,950,000 e chudo mar adek. Ewi jogo manobambi, ywak mar ji 9 pod omoko chakre ne orgi. Ji 8 oseyudo chudo mag-gi, ka kwayo mar ng'at achiel pod ni e yo mar yudo chudo mare. Jok mane oyudo lal mar mwandu mag-gi, ywak maromo 600 nosechwal. Ji 4 oseyudo chudo mag-gi, ywak maromo 594 pod ni e chenro mar puodhgi ka be giwinjore yudo chudo makamago. Aputno bende oyango ni gidhi chwalo chudo ne obila manoyudo hinyruok e kindeni. Ka obila 7 noyudo hinyruok maricho, ka ibiro chulgi $1 million kuom ng'ato ka ng'ato. Obila 37 ne oyudo hinyruok madito, kendo winjo chulgi $500,000 kuom ng'ato ka ng'ato. Kod 5 manoyudo hinyruok matindo mowinjo chul $50,000 kuom ng'ato ka ng'ato. Magi timore e sama kweth machielo mag joma noyudo hinyruok ne ochwalo ng'ur margi e doho, ka gidwaro mondo chung chenro ni, magiwacho ni ne oweyogi hoko. Irito mondo doho ng'ad bura kaponi chenro makamano biro dhi nyime, kata ka ibiro chunge. Otieno Joab, Ramogi TV. Kweth ma Linda Mwananchi obwogo bago ng'anyo odiochieng' kochakore wuok tich apis jondik duond buche poni ok bi ndik duond buchgi manyien. Jokanyo mar riwruogno e romo margi kaunti ma Busia wacho ni piny owacho manigi lwedo mondo kik ndikgi kendo lorne duond burano oko. Kamano bende ogai mar riwruogno Edwin Sifuna omako ni obiro laro kom tend piny kata bed ni ni onge kod lony moromo mar telo ne Kenya. Sifuna omako ni obiro tayo jo Kenya makare moloyo jotelo mosebedo. Ametuma wakora kule kwa ofisi ya msajili wa vyama ati wanajaribu kunyakua hii jina yetu. Mimi nataka kuambia William Ruto ati kwa 38 inaruhusu Mkenya yote kutengeneza chama. Tunaambia registrar kama utapatiana hiyo jina by Jumatatu tutaandaa mikutano ya siasa kwa hiyo ofisi ya registrar of political parties. Experience gani unahitaji kujua? Si haki kupiga tear gas ndani ya kanisa. Ni experience gani unataka ati ujue kupiga watu kwa risasi kwa mguu? Si haki. Islam moja ambayo umefunga kwa sababu ya kujenga nyumba za affordable housing. Moja tu. Slums are not a housing problem, there are income problem. Umetangaza Kakamega Mfugo Stadium? Uongo. Umeenda Vihiga umetangaza Kidundu Stadium? Uongo. Umetangaza hospitali? Hakuna. Tunaweza mwamini? Ogai mar DCP Rigathi Gachagua omako ni en kende kweth ma keto piny chotesre ema nitiere kod nyalo mar golo jatend piny Kenya William Ruto e telo yiero maduong' mabiro. Magiyango kawuono e kaunti ma Kiambu kama ne apisi ma duond burano ma DCP. Kamano bende jotelo mamoko motene motelo ne duond buche mamoko oseo jotelo magi wacho ni ochayo Gachagua kendo ok omiye luor moromo. E limbeno Gachagua medo mako ni en kod kwan mamalo mag joluto ombulu kendo biro medo miembi makare maneno ne oyudo loch e yiero mabiro. Wangapi wanasema Rigiji atafuta kiti ya rais wa Jamhuri wa Kenya? Ukipiga hesabu hiyo ni kura zaidi ya milioni 7. Hiyo ni kura ya Rigiji na Murang'a bado. Mimi naenda kukaa chini na ndugu yangu Edwin Sifuna akuje ashikane na Rigiji, tutoe ujamaa hapa ambao waliuza Roreri. Mimi nikisema Harambee unasema fagia. Wale watu ambao tuko nao United Opposition, sababu kuna wale wameanza kuleta mchezo ndani ya kazi. Because Matiang'i is a deputy party leader, is not a party leader. Na kwa hivyo tunasema kwenda mbele Kibagandi na Onyonka. If you want to severe relations with us, we will be willing to do that if Kasongo has bought you. Maoktine grube 600 mag rowere kaunti Homa Bay gene yudo sir mag weche ohala kod dongruoge mamoko kaka yor chuogo negi thuolo mag tije.
Galipota maro Millicent Adhiambo lero rowerego medo rokwayo ne sir makamano kendo winjore bende mane gi thuolo mag tije andika. Magi ne omienjo e kinde romo mar siro rowere mane obagi e gwenge ma Kolweny e Kisumu. Romo mane oywayo jotend rowerego kod jotelo mopogore makaluo mawuok e kaunti ma Homa Bay. Maheo grube 600 mag rowere e kaunti no osedier ne chenro makama ka jagoro mongirore e migao mar arita kwe Dr. Raymond Omolo kwayo jotend grubego mondo bede ondamo manyime mar chopo kare chenro ni e yor dongruok ne jokanyo mag grubegi. E grup ka grup nyakuno dongo bende winjo ne to enamo minyalo konyi godo. Kose winjo kunyisowa. Rowerego to korka korgi orwako chenro no kod mor gi ilo, kata kamano gi yango ni nok mag tije pod en midhiero maduong' mokalo pachoka e kind rowere ka koro gidwaro mondo piny owacho oketo kenge mar rakruok gi midhiero no. Program ni dhi loko ngima youth ma Homa Bay County. Program ni gaba latwa nyisi ni kotimore lwenja sangwenyizum gunizum diga piny. Apart from empowerment, nitie kata tije moko munyalo riyo e sirikal, nitie yo somo tijonge manyo program ge wato watimu okwadilu ke kwati to watiro nade mwatimo pia furo mundu takamora ga ndika jo polisi ndika ni peba ki polisi bende gikwayo mondo gana 100 ma iketo mar siro gi grubegigo omedi kaka yor neno ni giduto giyudo lokruok makare e ngimagi kaka owinjore. Wach mane osir kod jod bura ma Kasipul Kabondo Boyd Were ma bende ema ochung' ne chenro no. To wakwayo ni wa next time chore ni keta piko kata 180,000 to kama kuketa 100 ya piko yula piko nani jini yo mati chore kata mana 200,000 program ni per kabisa koro kaka yuto watu ka pesa moro yudore wa med at 100,000 okay kata 150 kama Ewi mano rowere gi bende dwaro mondo non kaka omenda go biro siko katiyo kaka yor neno ni onge omenda mabiro lal. Wach mane osir kod jaod bura ma kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo Bensuda kod nyawadgi ma Homa Bay Town Opondo Kaluma. This will transform their lives. And the bad names are being branded by lagoons will exist in our land. The positive empowerment, you will empower yourselves. Gavana ma Homa Bay kendo jakom ODM Gladys Wanga e weche mag siasa ne odokne riwruok margi mar Broadbase kaluwore kod dongruoge magiseyudoe ka bende oramo ningang' onge winjruok moramora maginyalo bedo godo kod ogai mar DCP Rigathi Gachagua. Broad-based government kama na gwambo wewani emwadonge. Sani nitie jomoko mobire kidwa ka mawacho ni wan wawuok e sirikal ka wadhi ka Gachagua. So ni wan wasewacho ni ng'ata mamosore gi Gachagua ng'ano waonge go. Wadwani waduok heshima mar jaluo kama nitie. Nitie jomoko kiro dhiero mana mono gikini wakwayo wegi gitim gik magratimo gidog. Kaka jo Homa Bay wadhi ungo President Lwedo 100%. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Odino Falls e Kolweny, County ma Kisumu. Yakora Ramogi Talk report ma Millicent Adhiambo e weche mag kelo sirne rowere mag bura mar ODM mwaka oyweyo kik dhi mabor. Pod wantiere kod sigana mathoth moikuni chenro mar Wimore. There's a version of you that's already in Qatar, watching the Doha skyline catch fire at sunset, standing beneath the Qatar towers that curve overhead like waves frozen in glass, kicking up dust on a desert safari, laughing at the 4x4 crests at Golden Dew, wandering the quiet halls of Museum of Islamic Art, history whispering from every wall. And right now on a boat to Banana Island, white sand, clear water, a zipline waiting at the far end of the beach. This version of you
is one booking away. Hotel, tour, and your visa all included, starting from $2,080 per person sharing for 5 nights with View Travel. Call or WhatsApp +254 073 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Juma ka juma, wayudo Jeep. Ngima lokore, chunje, yudo ge. Ler rieny motegno, pako idho ngas mamalo, kendo twak dhi matut. Tudri kodwa. An Roda Nyarko Kitmo, Ken the DJ, kod an Ben Otiende. Kawatayi e yor yie, lamo, pako, kod lokruok mar chuny. Okinyal dong kaka ne in. Nyaka ruoth chikni ite, mi iyud lokruok e ngimani. Bi kaka in no. Bia bia. Mungu wetu ni wa amani. Injili kalo. Mungu wetu ni wa amani. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro en mar oimore kadhi nyime jopuonjre duto mantiere kuonde tiegruok mamalo e pacho ka ibiro loke bo chenro manyien matayo somo tok paro ma chikno podhi kaka chik. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba mane lose mbalariany ma Kisii madok ne paro ma chikno kowacho ni okelo lokruok maduong' e chenro mar siro somo kendo lombo joket mwandu e keto mwandu gi kuom jopuonjre. Simfro Sokinda nigi ler. Paro mar chik mar siro somo kuonde tiegruok mamalo mong'ere kaka Tertiary Education Placement and Funding Bill 2026 medo yudo sir kowuok kuom jokanyo e sekta mar somo. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba olero ni yore ma sirikal osebedo ka tiyo godo e temo siro somo jopuonjre kuonde tiegruok mamalo kosenyuolo lemo makare. En gimomiyo thoth mbalariany sani tur kod gope kaloro ni sirikal norem chiwo sir kaka dwarore. As at 2022, the debt that the universities were facing was almost 67 billion. The government then, this administration, came up with the new funding model, which was student-centered, which had percentages and which was based on the MTI. That means the means testing instrument. We realized that a number of students who are admitted to the high-cost programs such as medicine, engineering, were dropping out because we were actually, at that point, funding parents as opposed to funding students. Ogamba mane lose mbalariany ma Kisii e nyasi mar medo jiwo dhok mar Kiswahili e alwora mar Afrika ma Ugwe olero ni pogruok maduong' mantiere kind kaka yande sirikand Ruto siro somo kod masani manie od bura en ni wang' ni oging'i nyalo mar janyuol. What we are saying is that we are availing enough resources and each and every student who has been admitted by COOPs to the universities would be able to get funding for whatever course that they have been admitted. Now, what happened is we just changed the model from looking at what the parent can afford into looking at what we are funding. Ogamba okwedo to mamoko kuom oganda ni godo e wi chenro manyien kowacho ni thoth joket mwandu oseyiere kode kendo singo mar siro sirikal poni chikno puodhi. Once we changed this, it was now possible for private sector to look at this funding as an investment. And when we had negotiations with the private sector, they said, if we look at it as funding a doctor, as funding a lawyer, as funding an engineer, as funding a teacher, then it becomes a bankable and fundable investment. Paro mar chik sani ni nyimo od bura ka igeno twak e wiye thuolo mabiro. Ka Ogamba olero ni poni opuodhe ibiro lok jopuonjre duto masani kuonde tiegruok mamalo mondo chak tiyo kode. This particular bill has mechanisms input to ensure that
you are going to be able to repay, and we anticipate that we'll have a repayment rate of about 85%. And if we have a repayment rate of 85%, we then have a sustainability of the fund. At whatever level the bill becomes operational, we'll transition the students into that program. So we'll have a transition period. You don't need to worry about September. You proceed the way it is, but immediately the bill becomes law, we transition all the students into that fund. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motenore kod somo madirom skunde 100 pachoka koro yanka kamago ma chiwo puonj mag masinde matiyo gi lony manyasani kata robotics kokadhe bad migawo mar somo mar Semastea manie bolai mar somo mar CBE. Kaka Efi Nyakidi lero, piny owacho riwo lwedo kod riwruok moro ma ji giwegi ma nyaka sani osiro tiegruok ne jopuonj 4,000 e pinje Afrika mopogore opogore ewi tayo puonj mar masinde ma kamago. En chenro mochaka yanga pacho kae okang' mokwongo masiro skunde machiwo puonj mag sombe mag science kod kwano pachoka kokadhe bad migawo mar somo mong'ere kaka Semastea manigi ting' maneno ni jopuonj kod jopuonjre duto nigi lai makare ne sombe makamago. Sombe mag science kod kwano gin mago mamedo makoliet pachoka ka koro jopuonjre osenyiso mor margi ne chenro mopogore opogore kaka loso masinde matiyo gi lony manyasani kata robotics. I like robots because of some movies that I watch on the TV, on the phone. I want to invest for the sick people. I say thank you for the robots for coming to Kenya. Those ones that are in China, they're helping more people in there. Nyakasani, piny owacho osefwenyo skunde moko 103 makoro chiwo puonj ne sombe mag science kod kwano mabad migawo ma Semastea osechwalo paro machiwe tiegruok kaka inyalo losi kendo tiyo gi masine matiyo gi lony manyasani. E skunde moko gisenyalo keto e tim parono kanok maromenda osethiro chenro no e skunde mamoko. The very poor in the society are discriminated. They do not have their disadvantage. They do not have the capacity to access. So there's a huge digital divide between the poor and the rich. And so because we target the poor, we strategically partner with those people who we know are able to support us in bridging the digital gap. Kaluwore gi coordinator mar sombe makamago e bwo Semastea Makoba Kizito, masine matiyo gi lony manyasani konyo ahinya e dongruok ma jopuonjre kendo miyo gi thuolo malalruok paro gi jowetegi. Nyaka sani, kwan duto ma jopuonj ma oseyudo tiegruok romo 4,000 e pinje Afrika mopogore opogore kendo igeto 1 million e kind higni 5 mabiro. The nature of playing around with the robots is such that they take it as a playful kind of activity, yet inbuilt they're learning almost all the concepts. There is mathematics, there is physics, there is language. Then they also socialize as they make those robots. Collaboration, communication, self-efficacy, failing and trying to work out, not giving up and so on. So far was a support skunde yupunje 4,000 across Africa. Tukendo wa plan mondo wa support 15,000. Wadwani wa support in the next 5 years. Wadwani wa support yupunje matimo STEM education in Africa. 1 million. Kaluwore ni madikala tamalo 60 ma jopuonjre sani oseyiero lai mar STEM moting'o sombe science gi kwano. Dwaro nitie mar medo siro skunde kod jopuonjre maonge nyalo maneno ni giyudo thuolo marom kaka jowetegi. Ma wachore bende ni biro konyo tego lai mar CBE. A lot of initiatives, a lot of assignments in the CBE space are tech driven, and so we want to ensure that a child, because they are poor, are not disadvantaged, that they are not able to access, and so that there's a sustainability, they're in a space of sustainability by the teachers being equipped, so that we are able to ensure that they also become competitive. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi e kidieny ma sigana nyakwara mogi mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono wamenyo ni jakedo kendo thuon luo mabeno kaka chieng' oneko na achiel kuom jauchiel moyangore kaka Kapenguria 6. Kata chendo ni Walter Nyambagadi gi mathoth kaka oneko ne ochako sombe chianda kapok oyudore ka ngimane osiko mana e jela kod jowetene mane oloso Kapenguria 6.
Wege makunye kar chung od bura mar Riede County ma Siaya. Wanie dala chieng' Oneko mondo wayud mbaka. Oneko nochako sombe kure. En onyuole 1920 kunya ka Uyoma. Gik hini apar gi bathe kanyo. Abich kanyo ero. Odonje ndalo chani iluongo ni Chianda Sector. Emosome. Somo kanyo mokalo penj midhiga secondary. Ma oluonge Maseno School. Sombe ne okurumo gi kanyo kende to nomedo sudo. Bug ni apani ene sikan wachne ene sidinja ang'wen. Mokwongo en kakodak kapodo nyathi kodhi e skul modhi nyaka gine Maseno makoro ka okwa kar kanyo to odhi e meteorological department. Yes. Mana achiel mano oketo gine wuok ne Uyoma kodhi ka ubro wuotho nyaka kuma koro nochake. Ng'ane Kedi Francis jatelo makanyo mar skul no recommende ni mondo tim ang'ono odhi oti. En okwongo nodwa ni mondo odhi e medical field. To ne owacho ni wadwa ni mondo idhi tim weather. Ma kanye kaka ne odonjo meteorological department mandalo kaka niluongi. Oneko nochako tije e migawo mochung' ne koro lwasi to kod chenro mag menyo lokruok mag kor lwasi. Ne kochopo kanyo to noyudo secretary mare jatelo makanyo ane en Mosongo. Ochako puonje typewriting. To ne nitie be jarateng' moro kanyo mane iluongo ni ng'at makoro bang'e nobedo government witness against Mau or Kapenguria 6. Baso yudo kanyo koro nyako ni emopuonje typewriting. Moko bet kanyo motimo ang'o obedo trained maber. Nochako tich kanyo ero. Okay. E kinde no wuowi ne chako make e kinde no chako tudore kod weche mag fombo kaka jandiko mang'ula pachoka. Ka pod tiyo gi jo meteorological department notimo gik moko on the side bende. Yes. Nopuonjre bedo journalist. Ma gimotimre nodhi ga training. Musungu mone nitie mane tiyo gi jo East African Standard kaka ne iluonge ndalono. Ema nopuonje ong'e gine typewriting to puonje bende journalism. Koro notimo gino part time. Osomo kose ai tich to dhi osomo gini to misungu ni gine traine. Kaka nyalo bedo. Mobedo journalist mar East African Standard. To be mane mokonye momiyo giwemo gi Jomo Kenyatta. Okay. Mokwongo Oneko no en nying maduong' ma ji expect gik moko mang'eny kuom. Yes. Kata mana kaka iwuotho, kaka ichal e community, gik mitimo. Magi the challenges. Koro ka idhi koni kata idhi koni, ji neno mana Oneko cha ema ji neno. Mage challenge. Ni to itimo ang'o? Ma in wuod Oneko no kata in jak Oneko no. Ichal nade? Koro ging'iyo ni wuoyi ni nyaka obed no kwa winjo wach mar Kenyatta. Okay. Winjo kia ng'ane Mboya gini. Kanye monego wakete mokwongo. Koro mage challenge mobedo go. Kuom kinde ka kinde ne ndiko mare ne kete rameny kod sirikal. Ka wach mar adier wan ok wadonge kor gweng' ka. An e ng'at mokwongo to an ne wan gi baba na gi mama na Nairobi. Ma koro Nairobi kanyo bende ema donge. To bang'e ka koro mzee itere jela. Kwadugo dala ka. Okay. Kwadugo dala ka 52 kose make. Koro ne onge kaka ne wanyalo dak Nairobi.
donje siasa ka koro ndiko tae siasa no oyudo ni ji coverage mar piny ne pok obedo maber ahinya Luo land koni ji ne pod ok ong'eyo weche moko matimre malo yo Nairobi kono kata Central province. Koro chako gazet moro miluongo ni Ramogi ni ema koro ondike weche mag ang'ono mag siasa mag Kenyatta kaka gitimo gik moko. En ajanel to bende ka wach mar adier Kenyatta oromogo ka en ajanelist. Okay. Ma ne okabaga no be assigned ni mondo kaba Kenyatta. To chieng' moro in coverage mamare noluwoga Kenyatta to kaka ng'eni Muzebe ne rwakre maber. Chieng' moro Kenyatta oluonge ni kijana biane ka. In chiko iluwa ni in itiyo ni sirikal. Tiyo ni sirikal nyiso ni tiyo ni colonial government. Akone anta tiyo ni East Africa Standard okana sirikal. Eko kalure kod gombo keto ratiro mag oganda lai noyudore ka oloso motegno kosiro kaka oganda nyalo yudo ratichgi. Mokwongo omake 52 ne an jahigni ariyo gi nus. Koro ok nang'e gik mang'eny. An onyuola 49. Bas ka kar kanyo to ok anene kendo kosemake nyaka 1959. Manyiso ni an owadwa maduong' miluongo ni Dr. Ongonga Achieng' en onene nikech onyuole 45 en jahigni abiriyo kanyo auchiel abiriyo kanyo. To owadwa matin maluwa miluongo ni Lwando Neko en koka nonyuole. Koro an to 52 nyaka 59 an ok nang'e be ok nang'e no chal nade. Ne nitie gino moro achiel kende, picha moro achiel kende mane gigo gi Oluoch Okelo ma nang'iyoga iwachona ni mane wuoru. Pok na nene. Bas koro an anene e detention camp Marsabit kwa dhi lime mwabet kar kanyo higni ariyo ka wan e detention camp. Jela mokwongo ne en 1952. Omake October 20th. To komake kende omake gi jogine moko bende gi jok miwacho ni Kapenguria 6. Gine jok mane inyalo maki. To Mau fighters nok inyalo mako nikech gin guerrilla movement. Jomoko ne. To jogi ema ang'ono e joma inyalo ne ng'ane odak kama ng'ane odak kama. Tema nokelo wach mar Kapenguria 6. Kapenguria 6 mane kuma ne iyalo gie. Mano e tielo mokwongo. Bere mar funi, onding, tok mar remo kata tuo mar choke chandi. Binti funi moro motur, madwaro bero. Kik chenro mar Free Orthopedic Medical Camp manotimre St. Peter and Ann Hospital, Rwaka chieng' Ngeso tarik 8 dwe mar 8 higani by oko. Neno jalony weche choke kata orthopedic specialist en ono mongi chudo moro amora. Kod picha ma igoyi ka achiel gi chuo thieth e nengo mogonyore. Ni mathoth, ywa tol e namba mar 0722 150 620 mondo ikaw okang' mar dak maonge rem ne kinde mabiro. St. Peter and Ann Hospital, Rwaka. Your health, our mission. Mondo iyud Jawar owachona kaka skiza tune mari di *811 *908#. Ametenda makuu, maisha ni mwangu nitamuhimidi.
e chenro mar Injili Ngima, Injili makelo ngima. E puonjruok mar lesson jumani, Roho ema chiwo michgi duto. To michgi duto te itiyo ne godo ng'awa? Nyasaye. Lulu mag Yesu. Nyithindo mani oko kucho, hera mar Yesu Kristo mopuonjowa mondo wabed gi chuny mar chiwo. Winj wende magwedhowa koa e choirs ma wahero. Tunalopaswa kutenda kutoa sadaka, kazi yake Bwana isonge mbele. Wawinjane wach Nyasaye. Kihero Nyasaye to nyaka timwa mapile nyisi ni wan e ringruok achiel gi Nyasaye. Injili Ngima, sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Kik bayi. Ang'o mini pari kamano? Koso en nikech Rakesh, ha? Chandrika. Machiegni nyakora mogi weche mag tuke bang'e wantiere kod sigana e weche mag tuke. Tim mar Agoro Sare nobiro joloch tuke mag okapu jotugo adek koni kod kocha e finals mag tuke skunde sekondar tam mar 2. Joloch tuke gi tam mar 2 biro riwore gi joloch tam mokwongo mayore tuke mag skunde pinje Afrika ma Ugwe. Tim ma Kakamega High, St Mary's Yala gi Menengai Boys duto biro yore tuke mag adhula. E kinde mar skunde mag St Joseph Kitale Nyakach gi Bishop Njenga biro ting'o nying Kenya tuke adhula mag nyiri. Chesamis, Chepsaita gi Matiliku biro tuge volleyball mag jowuoyi ka nyiri biro bedo timbe mag Kesogon, Soweto Academy gi Muitoti. Rugby jotugo 7 koni gi koni kidieny ma jowuoyi gin Butula, Cardinal Otunga gi Bokoli. Kinde ma nyiri biro bedo Kinale, Kimono gi Mbakalo. Tuke tam mar 2 bende noting'o chess, Scrabble, badminton, ABCD, mar mesa, lawn tennis kaachiel gi tuke okapu jotugo 5 koni kod koni. Tuke mag pinje Afrika ma Ugwe biro bage piny libamba ma Tanzania.